magwora, jodala mageno, agoni ruodhwa kendo Nyasacho niero kamano kuom loso thuolo majaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole. To kapok owacho wach moro amora jodala magwora, to wadhi kulo wiwa piny mondo mi Nyasaye polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, ruodhwa ber manade jatend lweny, chunya odendi were maklo, erokamano kuom loso thuolo machal kod ma mondo yal weche ni ka kinde pod nitie. To mara kuom Yesu, amen. Jora magwora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Mathayo 21. Ndiko mawuok e Mathayo 21. Kendo thuon wach to wacho ni ji orwako Yesu gi mor kodonjo Jeriko. Asomo gima ndiki e mumb Jehova mar polo kod piny. Kane gichopo Bethfage e got Zeituni man machiegni gi Jerusalem, Yesu nooro jopuonjrene ariyo nyime kowachonegi niya, dhi uru e dala man nyimu cha, to gi kanyono mudonje biro nwang'o kanyna motwe kaachiel gi nyathine. Mane kama dwa wuoye, kanyna motwe kaachiel kod nyathine. Notwe mama ma kata nyathi manonyuolo ok nyal konye. Nodhi opuonjogi mouso nyaka lowo. Kawuono mwawuoyo kodi ni nyithindo mano usnegi lowo moko nolali e boma. Bende moko bende kawuono ni kata keregi nolal ma kata kipenjo janyuol ni to nyathini mang'ane ni kuma nade, tineno ka pi wang'e ndong'. Kech ong'eyo kit jela ma nyathine nitie, ma nyocha ka nodhi e boma to yudo kaka nyathine ni e jela ma kaka konyre onge. Matin manowuok godo dala emochako konyo godo nyathi mochalo ka gima odwa nochako chulne godo ot, nikech noyudo ka kifunde ariyo norigne nyathine e dhot. Wawuoyo kuom jela kawuono, Yesu manyalo muko jela. Ang'eye jatend lweny. Samoro wuoyo kuom nyar dwegi moro ma kata kawuono mwawuoyo ni nosenyier, noseyany. Moko ne ni en kama entiere no en apoyo madichuo ma onge gima nyalo konyo godo dala no. Mano nyieke no nosewuoye. Wang'eyo Yesu ka Jehova manoloko nying Ana. Sama ninyiere ma ji dhi ore, to ni wuoyo kod kuom nying Ana. Kendo joma ne wuoyo kuom nying Ana ne ngeko nyiero. Kendo ne ging'eyo ni Ana onge odiochieng' manoyudie gimoro. Notwe matek. Awuoyo kuom dala mano twe kanyna matek, otwe nyaka nyathine. Mano bende otwe matek, mano dhi odonje nyaka kong'o. Ana bende mare nomoko matek, ma joma nong'eyo nowacho ni mato ok nonyalore. Kawuono ni wakelo Yesu chier mar choke komeko manyalo reso ng'ato. Obed ni ng'ato nomoke tuo, ma tuono nomake matek, ma nyaka nyuola nosesolo, joma gitiyogo osesolo, osiepe ma gilemogo osesolo, nyaka jopolode bende osesolo. Kawuono ni wawacho ni Yesu titiere duoko kuom gima tek machal nade. Wan kod Yesu manyalo siro ng'ato, ng'ato bade makora chwich. Kawuono ni wasom gimondiki, nitie Yesu duoko kuom gima nade momako ng'ato. Japuonj wacho ni dhi ura dhi e dala ma ng'ato mokeno. Ing'e ni jera mag wuora, nitie jok ma kata kotweyo dhiang', otweyo kata ng'ute kod uno mokete, odhi otweyo nyaka locho moro. Ok chande mondo mi ogony dheno, ma kata kothe machue, kata en kodh pe ok chande, kata burwe madum ok chande, kata mana samoro twe punda. Kama notwe punda ne ma punda brusike, ma kata punda ywak ok chande. Ing'e ni jomoko nitiere ma jachir notiyo godo manodhi oloro nyaka ne dhorangeye moko, manodhi otweyo mama, modhi otweyo nyaka nyithindo, modhi otweyo nyaka jaduong'. Jogi nomoke chong, gimoke chola, gimoke gombo, gimoke ura. Kawuono ni wakelo Yesu komeko chier mar choke ja Nazaret. Bed ni en gik manodhi otwe matek, manodhi okan nyaka e ibunge kanye mwaluonge Yesu wa ni yien makelo ngima, kata ne nyumgi nyaka e bwo pi kanyo mwaluonge Yesu wa ni pi makelo ngima. Kawuono ni ubedi dala machalo nade, manomoke anete, manomoke kwamo, manomoke chong. Kawuono wakelo Yesu manyalo muko dala no, mating' malo. Ndiki Zaburi 40 matindo 2, nuno ywaya kogola e chuodho matimo todo. Kata dala no ne moki, ohala no ne moki. Kata mana nyuol mar nyar ng'ato ne ok timre maber, mano ji otimo. Mane nyaka joma nodhi otweyo nogo sei kod remb rombe, kata gi remb gik machal nade, kata gi remb diek. Mane giwacho ni mari notoko nonyalre. Wang'eyo Jehova manoloko nying Sarai mobedo Sara en kanya kod Yesu moromo. Obro reso ng'ato mogole e kwamo. Kawuono ni miting' nyathi e tiendi miluongi ni min ng'ane, miluongi ni wuon ng'ane, nying Yesu ja Nazaret. Mibei kiting' nyathi kitere klinik, nying Yesu ja Paradis.
Yesu. Mumba kona ni no tue kanya to tue nyaka nyathi. Kama nyathi no dhi otede kwe onge, kuma no dhi tich onge, kama no dhi ni mondo mi oyud resruok onge. Kawuono wan kod Yesu duoko. Kawuono wan kod Yesu duoko. Ng'at manyalo kelo kwe kama kwe ne onge, kama kwe noringo gi dirisa manoringo, ma ji nodongo kod lweny kod koke dala. Mane kama Yesu bro donji kawuono ni wang'e nyakwar Jesse, ng'at manolimo Lazaro kanie bwo liel, sama nodonjo formalin ogo sarut, sama nodonjo kudni ogo sarut, sama nodonjo lwang'ni ogo sarut. Mano Yesu komanda mare polo en tie nyakwar Jesse. Mumba kona niya, en kod nyalo, en kod ratiro mar ketho kidabiriyo. Mano e fwenya bich e wang'e. Wacho ni we ywak. Samoro dala nutwe matek, samoro neno ni iyani machiegno nega, ondinga ni machiegno nega. We timo neno no, wan kod Yesu duoko. Wacho e fwenya bich niya, we ywak nitie sibuor mar dhod Juda, en ye mose locho, ok nobiro locho. En ye mose locho kawuone wi tuo mane. Bed ni gimanade mano mako dala, ose loche wi gino. Obed ni en wich mano dhi otwe matek, mane ya wino lok karurini, makata ne puonji gi matek machal nade kawuono. Giwuotho kod opoko rabolo kani onding'i ka gidhomo kisungu madongo nyaka chirni. Wang'e sibuor mar dhod Juda Yesu ja Nazareth moyudo wuoyi e piny Jogerasi ka wuoyi ng'olore kod kite e liete mag joma tho e kaburini kanya modhome kisungu madongo. Sama noromo kod Muga chier mar choke ja Nazareth, bed ni notwe machal nade, nyorochi nochoto piyo ma wuoyi nowuotho. Ang'o matek matamo Lwanda? Erego gibidwa temo godo Yesu gokinyi sani. Iji no kele iri Yesu Lwanda, wiji no kele kawuono ni ohala no kele iri Yesu jatelo, kanisa mokwamo no kele iri Yesu. Wan kod duoko, ja Paradiso ne ka, Muga Ruodh Lela, Simba ne ka. Mumba kona ni teko ne chalo teko jowi, obro siro ng'ama nade moyie. Kawuono ni ngeche 30 matindo 30 wacho ni en ye lema onge lema chelo manyalo romo godo. Kawuono ni wakelo Yesu ja Nazareth, obro paro dala kawuono ni kaw Yesu mondo mi osir pacho, kaw Yesu mondo osir pacho. Ondiki na umachiel matina 13 no chodo jororo mane twewa godo. Ondiki kawuono ni e Jokolose 2 matina 14 no rucho gima nondiki sama ni tweyo, to nitie gik mane ndiko sama ni tweyo. Par ng'ato nitie gik mane ndiko, nyathine kik som, nyathine kik tedi, jodala ni kik bed kod kwe. No rucho gima nondiki mano twewa. Kawuono ni gimoro amora mano tweyo inyar ng'acho. Kawuono ni wawacho gi degi nying Yesu ja Nazareth, nyaka gigonyre kawuono mondo nyathi ng'ato mondo en bende wang' ni wachi na diere arus manatimo, arus ni okonya, arus manatimo reso dalawa, arus manatimo reso ngimana. Okabi wuotho gi pete kendo to chura onge kata chiega onge, abro wuotho kod pete nikech abro sungora ni Yesu seloso oda, japuonye moloso oda. En kama Manuel manyalo loko nying ng'ato. Wang'e jakondo mula Yesu ni kod loch. Ng'at mano pudho Joseph ma wuod Jakobo kani e jela korwako kunguru, mano Yesu meja. Ogole korwako kunguru, ogole oko. Sama no ogole oko, obedo prime minister, owetene mano use kano oduogo to yudo ng'at moro machielo manopore ng'ama ging'eyo. Jok manoparo ni dala ni nokwam, ibiro duogo to gibiro yudo kama bati ni e dala, nyithindo ni e dala, dhok ni e dala, nyaka gari ni e dala. Yesu ni ang'o matek matamo ruodhwa? Owacho ni an ye duto kuom duto, Alfa kod Omega, chakruok kod giko. Ang'e ja Paradiso, ng'at manyalo siro ng'ato. Oloko nying Jakobo kod ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono ni Jakobo ok chak luonge ni Jakobo, iluongi Israel, ng'at mogwedhi. Ang'o matamo ruodhwa? Onyalo reso ng'ama okwamo, onyalo pudho ng'ate anete mogole chong' lela ka piny neno. Isaya wuod Amos wacho ni e Isaya 22 matindo 25 no pudho musumal manogur matek. Kawuono ni nying Yesu ja Nazareth, musumal manade manoguro manotweyo par ng'ato, ibiro pudho musumal no. Kawuono wan kod komeko Yesu chier mar choke obiro dado gi kogologi oko. Iber japono mula, iber chier mar choke, japonye pare dala molewni, japonye pare nyathi sikul molewni. Mathayo 15 matindo 13 wacho niya, kawuono ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidho ibiro pudho oko. Kata obed tuoche manade manotweyo dala, madala norochore, madala nochalo dala magunda maji onge, maji tho iga kod iga. Ung'ere ni ka mtoka dobire dala no en mana mtoka mokelo maiti. Kawuono wacho niya, gimoro amora ma wuora me polo ne ok opidho ibiro pudho oko e nying Yesu ja Nazareth. Mumba kona niya, e nying Yesu ja Nazareth. Mumba kona niya e Jeremia 1 matindo 19. Kawuono ni adhi somo gimondike Mungu Jehova e Jeremia 1 matindo 19. Mungu Nyasachwa wacho niya, iber manade ruodh ngima
Parie mama mokwamone. Achiel 19. Maler mar Jehova wacho niya, o ja paradiso, yes ber chunya odendi, agoni erokamano yaye wendo, ber manade thuon mar Galili, nyarombi ber manade, erokamano ruodhi keda chako ga 18, ji duto manie piny ka, kaka ruodhi mag Juda gi jodong gi, kod jodolo kod ji mamoko duto, biro bedo mamon kodi, mano bed king'eyo, ni samoro gibiro gombo, mondo dalani odog chien, samoro gibiro gombo, mondo adi odog chien, samoro ginyalo gombo, ni kata tedo nino mondo kik konyi, to mumba kona niya, kawuono ni ami teko to kawuono ami teko mondo isirgi, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, mano Jehova wuoyo, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, kendo gi siro mar chuma, mano Jehova mowacho, kendo gi ohinga mar mula, ok giniloyi e nying Yesu ja-Nazareth, kata ne gibi gotieno kata ne gibi gotieno sama ji ne nindo, kata ne gibi odiochieng' sama ji nodhi e puothe, kata ne mondo gokinyi kar kogwen kanyo, ma giwach ni gigi kwa keto, sama ang' gini kalgi to dhier odong' ka, sama ang' gini kalgi to tuoche odong' ka, sama ang' gini kalgi to mudho odong' e dalani, to ler koro ok gini chak gine, muma wacho ni ok gini loyi, e nying Yesu ja-Nazareth ok gini loyi, e nying Yesu ja-Nazareth wan kod Yesu man gi kifungu, malimo Petro kod Sila e jela, olimo Paulo gi Sila e jela, e nying Yesu ja-Nazareth, sama nolimo Paulo kod Sila, ji mang'eny nong'e ni gin e jela, to sama nolimo gi, ka en kod master key, mano yaw dhoudi manolor matek, sama nodonjo, omugano sama nodonjo, dhoudi noyawre, kifunde madongo dongo, mamoko nondik ni made in China, moko nondik ni made in Greek, moko nondik ni made in USA, moko nondik ni made in England, ok lich kuma nolose kiful, manolor godo dalau, wan gima wang'eyo ni wan kod jatend lweny, man kod master key iluonge ni Yesu jatelo, chief commander in chief, oromo mar mondo bi opudh gik manade, mano gur matek obiro chodo nyorochego, kawuono ni obiro rucho gi manade manondiki, kawuono ni owacho ni ok noloyi, e nying Yesu ja-Nazareth, tuojino ok noloyi, COVID-19 ni ok nolowa, nyaka TB ni ok nolowa, ukimwi tang'o e nying Yesu ja-Nazareth, wang'eye chier mar choke ja-Paradiso, obiro locho ne ng'ama nade moyie kawuono ne, owacho ni wasigu ok noloyi, duong' odogni, ok gini loyi, ok gini loyi, kawuono yami teko mondo isirgi, ibiro chalo gi dala mochiel motegno, kendo gi siro mar chuma, kendo gohinga mar mula, ok gini loyi, nikech abiro bet kodi, mano Jehova oyie, Ruodh abiro bet kodwa sama wawuok, obiro bet kodwa, sama wadhi e tich sibuor biro bet kodwa, e tedo mari nyaka dak mari nyaka wandi japuonj yie no biro bet kodi, sama ine safare barabara ma jomoko ok nindi giwacho ni ok noduogi, Jehova wacho ni to eno bed kodi, sama wacho ni nyithi ng'ane ok nosomo, ja-Paradiso to wacho ni eno bed kodi, sama wacho ni ka ng'ane ni biro rumo duto to eto wacho ni obiro bedo kodi, sama wacho ni dak mar joka ng'ane ni dak jar joka ng'ane biro rumo kaka boro cha no rumo, Jehova wacho ni biro bedo kodi, duong' odogni jatend lweny, gohinga mar mula, ok gini loyi nikech abiro bet kodi kendo riti, an Nyasaye ma wacho kamano, Ruoth ogoyo koda muri mar polo, Jeremia 30:8 wacho ni jok matek mane gikete ng'utino ibiro tur, e nying Yesu ja-Nazareth, gima tek matamo Lwanda pok none. Zaburi 81 Matenda 6 wacho niya, chieng' ma Jehova gonye jela, chieng' ma Jehova koro pudhi e jela, ma en kawuono, sama Jehova biro goli e nete, sama Jehova biro goli e chong, sama Jehova dwa goli e muodo ndelo, sama Jehova dwa goli e muodo deo, kawuono ni Zaburi 81 Matenda 6 muma wacho da biro golo dheru mar ting' mapek e goki, kendo mar tuno biro wuok e goki, nyaka bar sandruok no biro wuok e goki, nyaka bar aseye biro wuok e goki, nyaka bar ich maremo biro wuok e goki, nyaka bar onding' maremo biro wuok e goki,
goki, nyaka bar koso winjruok e ot biro wuok e goki, nyaka bar ohali musical wara lwara Jehova biro gole goki, kawuono ne Jehova yikore mar mondo mi ochiw ting' mayot e nying Yesu ja Nazareth. Gima onge ruodhwa ni godo e nang'o midwa temo godo Lwanda, onge gima noseteme go manotame loyo, teme kawuono gi tuo no. Wan kod Jakondo Mula owacho ni ok gini loyi, ok gini loyi, ok gini loyi, ok gini loyi. Fweny abich wacho niya, we ywak Sibuor mar dhod Juda moselocho, en kod ratiro mar yawo kitabu no moketh kido go duto te, gimo kido mora mora manokete ngima ng'ato kawuono ni fule kido no kod nyinge, aneni kido machal kod ma isedonjo kuoma. To Yesu wacho kawuono e fweny abich ni en gi ratiro mar ketho kido go eko e nying Yesu ja Nazareth. Mi yud resruok, mi yud konyruok. Mini bende luongi nyar ng'ato, wadhi ka nyar ng'ane, wadhi od nyar ng'ane, wadhi dala gi ng'ane ma Jehova loso chande, unyaka wasigu biro goni sarut nying Yesu ja Nazareth. Joma nopar ni biro sike piem nini luongi ni jatuo mapile, kawuono ni nying Yesu wakelo chier mar choke. Ja Nazareth daktari mar daktache oromo kod nyako ma iyo sechwir e 12 seche manoromo kod Yesu meja, nyaka birege mag ich mane chwire pile pile tobo kod tobo ka jochiende badho rembe sama ne giromo gumuga. Jakondo Mula Yesu wendo o sechege mane birege mag ich nogo saruto moleng piyo ma nyako no chango. Kawuono teme gi gima nade midwaro mondo Yesu timni ono kawuono wang'e chier mar choke kawuono ni bia kimol kala kala. Yesu ja Nazareth sibuoro romo mane jatoromo simba toromo kwar Yesu romo wendo wani toromo. En ang'o matamo Yesu no, en ang'o matamo japuonj, en ang'o matamo japuonj. Mumba kona etich joote, etich joote 12 sama jo Kristo ne lemo ne Petro mondo wuogi e jela. Sama Petro no wuok ka malaika gole, to ka Petro no biro maduong'o dhot, mano en tich joote 12. To Roda kanodhi oduong'o dhot, winjo ka Petro duongo, to duogo to wacho niya, mano Petro. To joma ng'eny nokone niya, kosi winjo roho mare. Ji mang'eny biro shanga, ok gibi yie ni wuok e jela, ok gibi yie no andi ochung', ok gibi yie ni dak ni osudo, ok gibi yie ni ne miloso harusi wang'ni, ok gibi ng'eyo ni ne ma wang'ni kawuono ka ji kalo to neno dalani no. Jehova biro timo kaka Jehova, ok obi timo kaka dhano dwaro. Ji mang'eny to osewacho ni ok nyalre, onge richo giwacho ni ok nyalre. Wan kod wuon kifungu ma biro donjo e jela kama jela nitiere no, obiro yawe kod master key, rembe ni kod loch. Sama jo Israel wuok e jela e piny mar Misri, piny chong, piny twech, piny asche, piny sandruok, to Musa wuod Abraham konegi niya, we uru luoro jo Misri ma uneno go kawuono ne ok ochako negi kendo, chandruogno ok ichak ine kendo, masichego ok ichak ine kendo. Dier kod chongo Jehova biro rucho, en gi ratiro mar rucho gima nade mondiki kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Jeremia 40:4 wacho niya, kawuono ne agolo nyororo ok e lweti, kata dala notwe machal nade, ot notwe machal nade, ohala notwe machal nade, kawuono ni ok kiny ok orucho ok dwe manyien, agolo nyororo ok e lweti. Duong' odog ni wendo, duong' odog ni ja Nazareth, duong' odog ni Elgibo. Luka 4:18 ber manade Ebeneza. Luka 4:18 Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, asomo gimondiki nikech oseyiera mowira. Jehova emoyieri, ok anyuola, ok jogweng'. Jehova oseyieri ni kuom joma nade mireso kawuono. Jehova oseyieri, wacha na ting'o bedena mar ruodha. Iseyiera kuom joma nade mireso kawuono, iseyiera kuom jok migonye jela kawuono. Jehova oseyieri, Ruoth oseyieri, oseyieri mowiri mondo aland wach maber ni jomo dhier. Oseora mondo aul ni jomo tue kawuono ni Yesu ja Nazareth, mondo wach ni ng'ata mane twech kawuono ma dho ngere luongo ni bondage e nying Yesu ja Nazareth. Wan kod Yesu mane ochulonwa nenge musalaba. Ng'ata motue e nying Yesu ja Nazareth, ota kamanade motue, kanisa manade motue, nyar ng'at manade motue, momoke jela moseyware kod ngore pile kod pile. Twech ne no nyaka joploto ng'eyo, nyaka jogweng' dhi ong'eyo, nyaka nyiri mane gipon go ng'eyo, nyaka yawuoyi mane gipon go ng'eyo ni wuod ng'ane to ok yud ga tich. Kawuono ni ting' badi malo, wach ni nying Yesu ja
Nazareth tuoche manade manomako pepas na kawuona wacho dwe nying Yesu ja Nazareth ni biro ruch gi manondikie pepas na kawuono irucho gi mondikie iya kawuono gi manade momako wiyane gi manade momako dalawa gi manade momako anda irucho sadi nying Yesu ja Nazareth duomo dog di el gi boche avanisi yawe Adonai ber manade rudhlala mumbakona monda uli ni jomotue ni koro ogonygi e jela kawuono ogony e jela ok kinyo korucha gony e jela kendo ni mufni oyaw wengegi bende ni mondo aul ni jomisando ni giyudo thuolo kendo oseora mondo aul ni jomahiga ni higa mar Ruoth Nyasaye biro reso e joge ok chieng' machielo higa miting'e nyathi higa miyude tich higa matuono rume higa midhigo e mabati dala higa mitakitime nyako maendeleo higa miyude school fees ne nyithindo higa mayaka miye promotion higa en kawuono chakore kawuono kawuono ema Jehova timo ni ono wachacha ni Jehova en an michako timo na ono kawuono japuonj osedeko oseramo oi ber banade wuoyi nolewe dho yaw higa 38 sama noromo kodo muga chier mar choke jakonda mula sechege ema de nyaka chandruogego norumo ang'o matek mari ni osechandigi maromrade Jehova wacho ni kawuono emigonyie jela higa manyiere koda seko rumo kuomi e nying Yesu mar polo duong' odog ni ja Nazareth duong' odog ni wendo duong' odog ni chier mar choke duong' odog ni Yesu ono siri mama molewo ni ruodhwa pare dala mokwambo ni jakonda mula pare mama molewo ni ratego Yesu gony gi e jela kawuono wang'eyo japuonj manomako yamo sama noyamo chalo kagima tago nyaka yie japuonj ne nindo sechego joote ne nie yie sama nochiw simba Manuel norie bade yamo noling' ti kara wan kod Yesu Lwanda obed yamo machal nade mochimo par ng'ato obed yamo machal nade momiyo ng'ato siki osiptal kod yedhe pile kod pile momiyo nyaka bath otanda bar ng'ato chalo chemist kawuono ni nying Yesu ja Nazareth nyaka jok makikalo to siko piny ni min ng'ane yadhi manothiedhi last month cha wan kode kawe kata go ibiro chulo nikech tuoni cha chigni duogo noruchi gi manondiki manotwe wa nying Yesu ja Nazareth chung' malo tichango higa odiochieng' dwe sa ma Jehova time ono ne ng'amo yie kawuono ni duong' odog di Yesu ono mumba kona Zaburi 102 Matinda dek Jehova ber manade pare jogi mokwamo 102 Matinda dek Zaburi 102 Matinda dek iber manade El Gibo Zaburi 102 Matinda dek mumba kona ne yang abro bedo gi ngima modimbore e od adiera abro bet mabor gi richo mumba kona Zaburi 102 Matinda dek iber manade chier mar choke Ruoth Nyasaye chik iti ni lemona ywaga ne Jehova kawuono wachake wang'e Zaburi 102 Ruoth Nyasaye chik iti ni lemona kendo winj ywakna mondo ikonya kik ipand na wang'i ka ne chandruok Jehova to chik iti mondo iyiedo ka piyo ka aluongi kawuono ni wacha ni Jehova Ruodhwa chik iti ne lemona mondo kaka koro adwa ywak ni kating'o bedena malo ni Jehova wi chik iti ne lemona mondo aseye koda nyiere masikeni Jehova chik iti ne lemona mondo kawuono ni sami paro jogi japuonj chik iti ne lemona mondo sami reso jogi mokwame jela japuonj chik iti ne lemona mondo sami paro jogi momoko kod tuoche kitendni mag midekre japuonj chik iti ne lemona sami paro nyiri minyiero ni magi tonga nyithindo madior oji wacho na seol giol kaka oro na gi nyithindo Jehova chik iti ne lemona sami wacho ni wuod ng'ane tok doyud
kwame ntimo kwame ne mokwame Jehova chikiti ne lemona Sami wacho ni dala wa kwamo dala ju kadhiera Jehova chikiti ne lemona Sami wacho ni nyithinde no banyong nyithinde no kwamo Jehova chikiti ne lemona Iber manade ruodho ber manade jatende lweny Seber manade thuon mar Galili Sama wadhi e lamo kodi ni Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo ringo dhi ire Nitie Jehova ma ng'ato nyalo ringo maywag ire Mawach ni Jehova kawuono resa kawuono para kawuono sira Ma ng'ato wach ni Jehova kawuono timna ng'uono Jehova ok en dhano madolokre Kowacho nobiro resi biro reso dalau Kowacho nobiro ywayi kogoli chudho motima nete biro goli chudho motimo todo thon biro goli Kowacho nobiro paro nyithindi thon biro paro nyithindi Kowacho nobiro umo dalau mogol no nyiera Jehova biro golo Kowacho nobiro tieko tuo masani no japuonj biro tieko Wang'e ja Nazareth Ng'ama no paro wi molao iga 38 tuo masani ni kawuono keleri Yesu ja Nazareth sima biro timo ni ng'uono Wang'e ja Nazareth Yesu manyalo loko nying ng'ato oloko nying nyako ma ichwiri ga 12 mag fireche mag ich mag gotubo nochu Tem Yesu gi gimanade kawuono Kela ne gimanade ne nyim Yesu sani Mondi wachi ni japuonj kawuono loko nyinga Wadhi kodi elamo Jehova maroga na lweny Pare mama maywak ni ruodhe lala Pare nyathi sikul ni ruodhe polo Pare jaduong' maywak ni Nyasaye malich Sire jogi ruodhe polo japuonj chung kodgi Timnegi ng'uon ruodhe polo sibor Yesu pargi Mondo ni malich mondo sirgi jatende lweny To mara kuom Yesu amen Jwara magwora jodala mageno An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Ler e piny Kayole Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10 anuoyo Namba dang' iyudago en 0733 79 49 10 Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76 Namba machielo en 07 kendo 07 aito 70 53 76 Mad Jehova Maja sir jogi Maja jogi Nyasachi wano Osiru kawuono Osiru kiny Osiru ndalo kod ndalo Amen. Olunga jaera